Agero ni rio maber janeno mar Lolo TV, arwaki kendo ni machiegni e chenro mar Twak Rowere, ma en chenro ma bende biro ni chieng' ngeso ka ngeso saa 7:30, bende ma en chenro ma watwake kod jogo ma rowere e gigo ma gitimo kata gigo matimore e kit ngimagi, wechego mag hera, weche mag siasa, wechego mag ohala, kaachiel kod mamoko mathoth. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan kod wendo e studio mar Rawera ma biro miyo thuolo mar nyisou nyinge, gigo matimo, kaachiel kod kuno moaye. Arwaki ni machiegni. Erokamano Pauline. Yeah. Kuom rwaka e studio maru kawuono kendo mar bedo wendo e twagno mar rowere e kit ngimagi kendo gigo ma luorore e kit ngimagi. Gi nyinga ane giluonga ni Wycliffe Olela, awuok e Migori County, e Rongo Sub County, South Kamagambo Ward. Kendo an jawala. Erokamano. Erokamano kan jata chenro mari Pauline Oyudo. Wycliffe Olela, mana kaka iwacho iwuok Kamagambo South Ward. Yes. Koro kawuono dagomb ni watwag e wechego mag siasa. Koro kwachako, ere kama ineno ka rawerano mar Kenya nitiere kaluwore kod wechego mag siasa? Erokamano kendo kwawuoyo e wechego mag siasa, kaluwore gi rowere kendo kuma gichung'e kawuono, wayudo ni dhoni watemo kaka rowere lakini pok wachopo kuma onego wabedie gi rowere kaluwore kod siasa, nikech opportunity kata thuolo pok wayudo thuolo momiwa thuolo makare mondo wan kaka joma rowere wa represent views wa kendo wakaw ndamono malong'o mwabed motegno kaluwore kod weche mag siasa. Mana kawacho ni pok omiu thuolo, iparo ni gin thuolo kaka mage ma jogo ma rowere dwaro mondo migi mondo ginenre ginenre mbele kaka jogo bende mamoko? Thuolo kawuoye e wach thuolo, wayudo e kinde duto sechego mosekalo, wayudo ni wajoma rowere sano bimiyo wa thuolo en sama ka siasa ochopo kendo jatelo moro biro dwaro mondo ti kodwa mondo fuel agenda ne kaluwore kod weche mag siasa. Ka jatelo ni osetiyo kodwa ma ochopo mbele kuchocho, to wayudo ni owewa kiwan. Being ni owewa kiwan, yudo kama wa thuolo malong'o kendo ok wabed enlightened kaluwore gi ni siasa wan joma rowere onego bed ni wa participate e kinde duto. Kendo kawacho malong'o, anyalo miyi example kaka e dala. Ka in gi wuoro e dala, to mana temo miyi thuolo kaka ikaw rowere sani. Inyisowa ni rowere gin e jotelo makiny. To inyisi ni jatelo makiny to konyisi ok miyi thuolo kendo nyisi ndara miluwo mondo kochopo kinyno ibed gi thuolo makare mar bedo jatelo kaka ng'at manyisi no. Mana kaka wacho malo kacha ni nitiere sama jotelo dwaro rowere mondo giti godo, gitiyo kodgi, bang'e ka gisedonjo ofis kucho giwegi. Ipani en puonj mane minyalo miyo rawera kata rowerego mitiyo godo ndalo siasa ka ndalo siasa to bang'e iwegi? Puonj malong'o madami rawera kendo kaka rawera kaluwore gi gigo maseneno kendo kaka rowere itiyo godo en ni ka ndalo siasa ochopo, rawera onego obedi piny mong'e ni an kaka ng'ama rawera a contribute maduong' e economy kendo kakaw thuolo na malong'o ma ok oti koda seche ma siasa ochopo, to akaw ndamono madieri mayiero ayiero ng'atno ma views gi kodhi mbele kucho to dhi represent gi interest mara kaka rawera.
to ka ng'ano asekawo thuolo na ma ok abedo influence kata ok oti koda ma kawe makete mbele kuchocho magone ombulu kochopo kuchocho ng'ano biro duoko kendo wabiro tiyo kode closely kendo obiro kawo thuolo mare makende ma ong'i challenges man godo ma wapuonjire kinde ka kinde kendo out of kanyo puonjruok kendo interaction mare kode kaka jatelo abiro bedo gi puonj makare kendo kochopo mbele kuchocho ka sano chopo to abiro yudo thuolo mabed machal kode. Agino ni rawera mane ni sani okawo puonj moro kanyo. Wycliffe kaka ni isa chien kuchocho ni isebet in gi gombo mar chieng' moro bedo ward administrator kata MCA. Gin ang'o gini mani neno kata ang'o gini man kuomi momi ineno ni inyalo kawo ting' machal kamano? Erokamano Pauline. Mana kaka naseleroni, nakwalo leroni ni ok en ndalo mabor sana kendo an gi geno ni koromo higa 2022 adhi dwaro thuolo no mar MCA e South Kamagamba Ward. To ndamo ni nakawo kaluwore gi being ni ang'ama youth to telo no mosekalo osebedo ka ok kaw thuolo no mar keto ng'ama youth kendo ng'iyo gigo ma ng'ama youth kale mondo ti kode mondo one kako nyalo gero ngima ng'atno ma ng'ama rawera. Koro emomiyo na abedo to en gima sebedo ka chanda ka sana kendo asebedo ka wuoyo gi rowere, wasebedo kwa twak kinde ka kinde kod rowere ma neno ni thuolo koro chopo mondo an be adhi mbele kuchocho mondo akednegie. Okay. Gin gik mag miparo ni kata mineno ka ok timre maber e ward mari mipani sechego ma rowere omi lwedo mar dhi mbele. Gin changes mag mineno ka inyalo keto kata gin gik mag mineno ka ng'atno matiyo sani ok oketo mondo mi rowere oyud tije ama ward odhi mbele maber. Okay, kawuoyo challenges ma rowere joma rowere kale kuma antie en ni notimore maber sana kendo Kenya nomiyowa chikego manyien higa 2010 kendo kipenge mag chikego Kenya no ochiwo thuolo mar county government kata sirikal mag gwenge. To kwang'iyo malong'o sirikal mar gwenge chakre no gibi pok waneno lokruok moro malong'o ma okelo e kind ng'at marawera. Ma nikech ichalo ng'at mondiko chik kata okelo guidelines lakini ng'at ma ti kodi kata mondo lerni gik ma chikgo gin kata guidelines manyalo konyi e kipengego pok obedo, pod onge. Emomiyo wayudo ka rowere pod odong' chien kata osebedo ni chikego nomiwa ma county government kata sirikal mag gwenge nokelo machiegni kaka wajoma rowere mondo watigo machiegni mar konyo ngimawa kaka wajoma rowere. Koro ka aduoki penjo mipenjo ni kopona ayudo thuolo mar tiyo kod rowere ere kaka nyalo dhi kata lokruok manyalo kelo mondo akony ngimagi. Lokruok manyalo kelo en ni katemo rango wan gi projects ma county government timo. To e projects ma county government timo wayudo ka rowere representation margi e projects ma county government timogi ni piny kabisa kata onge. Koro atemo koponi en ero mara ni koponi achopo kuno ta kete atudra gi jowetena MCA jowetena to wakel kata chik manyalo chiwo percentage moro machuno sirikal mar gwenge ni project kobiro to rawera nyaka mi percentage mar ma mondo ensure
ni rowere o participate kendo o ka ondamo mare ondamo mambele mag projects mondo gikony godo ngimagi. Mana kapok wadhi e yweyo tielo mokwongo, wang'e pile ni politics nigi ywagruok mang'eny, ni siasa kata en dirty game. Gina gini midhi timo mondo ithegri gi weche mang'eny mane e siasa gi? En kamano, politics en olil kawacho kendo en gimong'ere. To so long as ni dhi kucho kendo hero mari en ni dhi tigi jopiny mar konyo jopiny, jite ok birwaki kendo adhi kuno ka ng'eni jite ok birwaka, but kiseketo kaka ija siasa kendo marawere isedhi tiketo policies magi mo oriwo jite, mago e interest ming'iyo kendi en sure ni itiyo kod ng'ata mo king'iyo dondi matindo ma ji wacho koni koda koni. Kamano. Erokamano Wycliffe Olela. Janeno mar Lolwe TV, wabro dhi yweyo matin bang'e waduogo kendo dhi mbele e twak makawuono en twak rowere. Ka bende wendo ma wan godo e studio luongo ni Wycliffe Olela. Kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Kendo janeno mar Lolwe TV e tielo mar ariyo, twak pod en chenro pod en twak rowere, ka jata chenro mari en Pauline Oyudo. Wendo makawuono wan godo e studio en Wycliffe Olela. Kwa dhi mbele Wycliffe, anyalo penji ni siasa en gino madwaro omenda mang'eny kendo nyaka iti gi pesa. Be in gi pesa ma oromo kaka ng'ato ma bende vai for MCA? Mano en kaduoki kanyo en gino mosekete e wi japiny. Kendo en gima waseyudo ni en gima hinyo wang'. Ni mar pesa waseketo mbele, kendo kochopo ndalo siasa to japiny ng'iyo pesa. Kendo ok ong'i gino ma ng'at moyiero dhi timone. Ok okaw thuolo ni mar ng'iyo policies kata ondamo ma ng'atno modhi yiero dhi kawo mondo olok ngimane. Gimong'iyo en mana pesa masano mimiye to rumo, kasto tokeno owacho ni dini ang'e dini okatimo kama. Koro kaduki kanyo, an adhi ir jopiny kendo adhi ne jopiny gi thuolo kata ondamo mar dhi tiyo kodgi, kendo dhi tiyo kodgi machiegni sana ka I understand challenges magin godo, kendo watiyo kodgi kalore gi challenges magi highlight go mondo walok ngimagi mambele. Koro wach pesa no en gima nitie, to en gima onego waloki kwadwa loko thuolowa. Iparo ni wach pesa ni ang'o makele malong'o? Nikech an samoro aneno ni kech josiasa gi gin kande gi empty promises. Koro aneno ni wawe acham pesa ne ni mondo awe odhi oti hignigo mondo wuog e ofis, nikech after all onge gima odhi timo. Wach pesa biro nikech tuo maduong' ma wan godo mar midhiero kata poverty. Koro jatelo kosedhi obedo to wacho ni region cha ji ok nigi thuolo maber e yore mag yuto, kendo poverty level ni malo. Koro we atigi pesa na matin godo
mondo akal ati kodgi kaka ondamo amigi siling 5 siling 20 siling 50 mondo ka chopo mbele kuchocho tawera kodgi achaka rit time kochopo tachaka tigi pesa na matin man godo achaka ng'iewogi mondo achaka dhi koro en gima osebedo kadhi mbele e kinde ka kinde to nikech japiny pok ong'en pok omi thuolo mopimne ni pesa mitiyogo sechego en gima odhi to chamo to chandruok ne cha pod orumo pod osiko mar mondo olok pache mondo kik ong'i wach pesa ong'i ng'atno mochung'ne e gigo ma oneno ni kodhi okelo ne projects to liloko ngimane. Wycliffe, seche moko yudo ni tinde jogewa mathoth madonjo e siasa gidonjo e siasa ni mar pesa ng'eny kucho koseyiergi gidonjo ofis mondo giyud pesa giber godo ngimagi kendgi. Ipani in ma be dibede gombo ni in bende? Erokamano. Kabedo kendo kaduoki e wach maler en ni gombo na ok dibed ni pesa mani kuchocho nikech ka pesa kana duoki seche moko chien kanyo ni an aja ohala kendo ang'atno matiyo matek to being natiyo matek ahero pesa maloso kian koro dine ni aja na en ni kadhi kucho tangi pesa midhi miya kucho dine astik kaa e ohala matimo tayudo pesa nikech ohala matimo nyalo miya pesa moromo minyalo dhi miya kucho koro an dwaro na maduong' omiya dhi kucho en ni mondo akony jopiny kaluwore gi challenges masebedo kaneno e kinde ka kinde. Okay, Wycliffe, nitiere penjo moro adwa penji to chal gi ma wawacho kane wachako. Iyudo ka jogewa mang'eny sama gidonjo ofis promises magin godo ng'eny kabisa, then bang'e ka gisedonjo ofis iyudo ka pachgi lokore. Ipani ang'o makelo gima chal kamae? Aparo ni penjo no nasewuoye e gima kelo chandruok midhiero aina ni en ni jotelo mwayiero gidhi kawo advantage mar japiny kendo kosekawo advantage mar japiny kowacho ni japiny mayiero en ng'atno moko ng'iyo wach maendeleo ong'iyo wach pesa mamiyi sechego kasemiye sechego tatieko wach koro kata kasemiye masedhi mbele kuchocho ok ochune e gino madhi timo mbele ku koro kadhi mbele kucho taloko pacha moka duoga ng'iyo ni japiny manoyiera cha noyiera kotera mbele kucho ni mondo adhi atimne ang'owa. Wycliffe, ka in ng'atno madwa donjo e weche mag siasa, ipani gin ang'o gini ma piny owacho onego tim mondo yudhewa makawuono bende oyude tich magito kech iyudo ka sani youths mang'eny ng'ato somo ng'ato wuotho from office to office tich onge. Iyudo ka ng'ato timo course moro maduong' adiera, at the end of it all iyudo ka en stage oluoko gari odhiro mkokoteni to mato ng'ama nigi papers to osewuotho office ko office tich onge. En adieri ni isani e Kenya masani wan gi midhiero mar tich onge to tijogo manitie matin manitierego wan gi tuo mar ni ere ng'atno mong'eya to wach ng'atno mong'eya en ni onge japiny ma bedo closely kuchocho a support group anyalo wache matiyo gi jopiny machiegni kendo rowere to otiyo kaka link mar rowere to gi jotelo mambele kuchocho ma highlight challenges mar rowere ni godo to odhi represent ne jotelo mambele kuchocho kose represent negi to gibedo piny to giwuoye kendo gilalore e yorego maginyalo konyogo youth kopogore kata gi employment tin to yorego marawera nyalo loso godo pesa ng'eny to mana ka okonye e riwruok moriwore kod jotelo to gi jogo matiyo kodgi e piny e ground. Okay, Wycliffe, oyudo ni Kenya mangima youths ng'eny moloyo jogo madongo
to iyudo ka siasa ka jogo madongo ni offices molo jo youth. Inere kaka en ang'o minyalo timo kaka ng'atno marawera mondo ichenj godo ngima rowera mamoko? Gino no manyalo timo kaka naseduoki, kaduoki chien matin e national government, nitiere kipenge manogol ma miyo representation mag youths e projects ma national government timo. Kendo kipenge no setemo konyo youths, though pok ochopo e kiwango midwaro mondo kony godo youths e yore mag yudo omenda kuom rawera, to osekonyo matin. Koro ema temo koponi wang'iyo wakao ndamo mwakao kipengecha mwa emiliate mwakele e sirikal magweng kata county government, to youth oyudo opportunities mag participate e projects mag county. Wadhi neno kwa konyo ng'atno marawera e yore ne mag yudo omenda. Erokamano Wycliffe, kapok watieko, dagomb ni ijiw kaka in ng'atno magombo ko mar MCA. Daher ni inyis youth mang'i sani kata maneni sani makoro tiun lolwetini. Jiwe youth ni kinyise gigo midhi timone sama idonjo e kom mar Kamagambo, South Kamagambo Ward. Kamano. Kaloso koda rawera mar South Kamagambo Ward, sama uwe kod ni watiyo kod rowere. Kendo kakoni an kaka Wycliffe ajakom mar Tekowa Development. Tekowa Development Group en group ma kelo rowere machiegni, kendo wagolo matin. Kwasegolo matin to wang'iyo project manyalo timo manyalo upliftwa kaka wajoma youth. Mar ariyo, kotera kata koponi ayudo kom mar MCA, watiyo kod watemo biro gi miluongo ni Business Foundation Network mar joma youth. Business Foundation Network mar joma youth en riwruok mwatemo kelo joma youth pamoja e migepe mopogore opogore kaka health, education, business. Koro wayudo representative ka representative e sector ka sector, nekech youths nigi expertise mopogore opogore. To kendo gin gi potential, lakini ng'at ma network ma kelgi pamoja mondo gi ne kaka gi tap potential e migepe mopogore opogore gi onge. Koro watemo biro gi network no, ma network mwabiro go ni en ni obiro highlight challenges ma youth nigodo to gi opportunities manitie. Kosebedo mo highlight opportunities manitie, to watimo gi miluongo ni lobbying. Lobbying en ni amanyo leaders ma wan godo to wa approach gi e yore duto. Kwase approach gi to waketo gi e piny to wacho ni magi challenges ma wan godo, kendo magi probable solutions mwatemo propose kaka wajoma youth makitimonwa to dhi konyo uplift ngima wajoma youth. Mar ariyo, kaka nanyisi ni koponi ayudo thuolo, en ni adhi temo maket bill e sirikal magwenge mamiyo ng'ama youth direct opportunity ma participate e projects mobiro. Kech kami example sani e county mawuoke dwe mar adek ni ogolo tenda madhi chiegni 13, to an kod adieri ni youths matin ong'eyo ni tenders makamagi nitie e county government. Despite ni out of the tenders 13 gi nitiere ma directly or involve youths, momi youths ni youths ema nyalo supply. To being ni onge ng'amo enlight youth kata onge network matiyo gi youth machiegni kod sirikal mondo o enlight gi ni nitie projects aina gi kendo onengo gi participate, youths yudo ka onge
thuolo kendo ok gi participate, gidong' ni wan gineno girito yiero manyien kendo chako ti kodgi. Erokamano Wycliffe. Janeno mar Lolwe TV, kaka iwinje kuom wendo mane wan godo e studio ma kawuono ma iluongo ni Wycliffe Olela, kaka omiwa puonj makare kaka jogo marowere gigo monego waluw mondo waket ngimawa obed kama kare kaluwore kod wechego mag siasa. Bende opuonjwa ni kik wabed jogo maluwo josiasa ahinya, wabed gi youth groups, wabed gi connection mar participation, mano mondo ngimawa odhi mambele. Kaka ng'eyo pile pile gino man gi chakruok nyaka bed gikone, mano ema kelowa e giko mar twak rowere odiechieng' ma kawuono. Oriti uru masani, an Pauline Oyudo. Erokamano.